koso kel mutation koro form ma mutation ni pogo ulo mane ungo maduong' cha ting'en wakoche be nitie to registra gi be wakoche koro gima gitimoga gimiluongo ni green card ne ginyalo yawo kata par open book this and this but nitie gimiluongo ni black book mane no record jo mane gweng'no mane oform adjudication makoro form A1 mache gima duong' monego koto ng'e ok green card can be manipulated but record cha to kinyalo loko okinyalo loko gima nogor okinyalo loko A1 cha to A1 cha be okugol gimiluongo ni acreage eno golo mana ni katito go Tom Nesia lo namba 1 mar Awasi Kanu area ni iwinja ting'eni registrars jo sobiro kati wugu wiji to lawyers bende ng'en moko be wakoche gin gidak menen wapi green card where is the title the title is the last result no I'm telling you ana practitioner mar investigation I know what happens in this judicial system kejindie cases must defend iwinjo kada sama wuoyo kodini I was in court nyocha I testify case ma Kiambu Dondora malo manoid higa mar 70 majodonge manonyiewo 1968 to ginyiewo to poge nyadidek kane gikawe ku muindi milono kan opoge nyadidek to nyuolo Komoro Kuro to nyuolo Dondora phase 1 to gidong man to kanye mantie gik mobedo overlaid mang'eny ma Surveyors otimo koro kirango gigo ratiro miwachono tinwang'o ratiro ma dhano lal mokwongo nikech koto kunyali ng'isi ni dhi dwar mago mae koto rito winjo gimikelo ma momineno ka ng'ato wito gire nikech okia kata odhigo okawo service mar ng'ama ok ong'eyo gimonego bed ni timo lo kaka ma sirikal okinyal kawo lo ma sirikal ko exercise. Kwa hivyo court enurito neno ma obiro kae. Koro mane kela penjo ni to in kaka jalony ma samoro wawundo ni ng'ato okawi ni team na investigation mar mondo mi ayuda dieri ni ng'atni ne otimo ne nyathina tim maundo mondo yud na neno moromo. Ere kaka ibiro gi neno gi mondo mi kik ng'ane di lose case ni court. Koro kanga maber ta kuongo rango aromo gi nyako ni ta penje engimani isobedo nade anu kan babau okan mama utadwan mondo wakonyre engimani isobedo nade mano koro kitiyo gi ranyisi mar case ma samoro ng'ato timo ne ng'ato gi thuon iwacho no mako gi thuon kora penje isobedo nade obro duoka penje bi isobedo gi boyfriend sobedo gi boyfriend utimo nango wandikere barua or wagore sim bende urome wajoromo wanyiewo soda wamadho to thum gibi warome okay romo ni boso gike kama usobedo gi hera inwa sobedo gi hera koro kanyo ngisa ni penetration is not rape is very difficult to establish iwinja kora adwa penje to uromo ga nango utimo ango iyeka nesiche moko yiere wanyalo timo hera utimo heri yo mane koro kanyo kosopimo na tang'eyo kora dhi winjo gima jaduong' cha wacho. Kwa hivyo itemo wacho ni ng'at ma samoro timne marachni bende nyaka wacha dier. Eka kori nyalo establish where the truth is. Mane ka kirieyo piny piny okorieg muriambo or bago weche mano ok nyal konyo piny. Mano miyo ng'ami dhi tiwe chan bedo go mrema ma emomiyo ka ng'ato duogo to monjo ng'ato nego. Pok iwinje kes oda Tito ma ng'ato nomaki to dok utieko ndalo ne bodok ida koso dok to luwo ng'ama nene otwecha bonego onege nango nikese mo ng'ano nowacho kuom miriambo iwinja koro mago miyo bedo go mrema kendo aijele kuchako ng'ama rach to sami dhi king'e makosa mari aja wach moro kaneno mak jakom giri 1982 ando rengo ne jagwacho na gawacho ni seche moko kwa ringo wapondo ka polisi manyo to rengo ngisa Tom nyaki bed jachir ka bedo jachir ekibedo dhano to no jawacho na nikech owacho ni nitie ng'at manotwe gi umiluno kumoteyo
kano odhi ochuka koro so bedo maonge nyalo bedo kata chugo so negi to kumote odhi cho to ngise koro kumuti ngise ni awegi moro kanyo to koro kumulemo gotieno to wacho ni kikubed joma ndogore ne gini be wayud ne dwa chamo omiyo kama dhiye kama ber iwinjo chir ngeche ni ng'eyo no gimotimi tidhi nwang'o punishment but conviction manin go drive okay. Emo minja ka jakomu ero nini wekwe jela sitarudi nyuma. Okay, sawa. Wadog kama ne kuro itemo manya dieri kuom ng'at ma otimne marach mondo ibed koda neno moromo. Yes. Kanye midogna. Ema nyisi ne investigation dwaro open mind. Kech an investigator ne ubeno konyo piny. Eno konego take side. Eno ne okony piny. Kamirach tanyisi ni case ni onge threshold. Iwinja. Kasti we. Awe. Ami advice tanyisi ni withdraw. Okocho ninya kiteri gima mori code. An mena na ni ora tito. Asoka kata kwero ngato. Ni case ni matemani. Ma okinya neno the light of the day. Iwinja. Okay. Ni keche. Asoti mo case. Mama no nyuol ge ngato. To koso nyuol ge ngato. To dhio tedo ni ngama chielo. Koso tedo ngama chielo. To mae nyathi achiel kende magingo. To koro dichuo bende iyo magidakie ng'acho chako gwandre gi jaode. Ka gigwandre gi jaode, odwara e kes ni buluonga. Tawacho nena dwaro mo kod parties gi mopogore. To ka nono tadhia penjo dhako no bende ne unwang're nade. To ng'isa na an babi manong'e wuon ng'ani. Kwa songe kama problem nitie. Ta penje to samane babu wong'e wuon ng'ani. Bende nene nitie osiepe maningo chon nan ga gosiepe na moro to bene uso gajere ne waso gajere kendo na chwanyara in the course mar gini asonge koro kama problem nitie. Okay. Iwinja. Yeah. Koro konyisa to adhiri uicha to bendo wachena the same thing wuon gima nong'e wuon nyako. Koro ing'ene nyathi to nka to korenja form 4 odhi timo penj. Koro joge dwaro result. Tanyiso yuma result moko ne the light of the day. Tinyego mi anatimo mano. Gini gisoka o life gi ber rach. Giso tieko life gi. To mar nyathi madhi timo penj. So I refuse to give that report. Na tamara. Anyiso jaduong' na wuok kodi ka nyathi ni tieko form 4. Okay. Now, nitire kanyo endo directions ariyo. Yes. Ma jatim nonro nyalo kao. Yes. Tok gombaka kod ng'at ma samoro manyo ratiro. Yes. Onyalo kao direction mar nyise ni gini wegi ka idhi rem. Yes. Onyalo kao direction mar ni wadhi e court gini nigi neno moromo. Yes. Maendi koro en case ma samoro iseyudo neno moromo kaka jatim nonro. Yes. The next step en kanye. Kaka an katimo nonro. Ting'eni nonro mabiro na en motamo police. Kech kori thagi police wuondi timi kama timi koro dwara. Kora nyise ni now haya ikuru kaka private investigator. Yes. Iwinja. Private investigator maruma Kenya gi ng'en magi to no form kabi watchman. Wano jomo somo. Jaluo yawa. Jaluo. Okay, sawa. Nyako accept facts on the table. Okay. Sawa. Iwinja na ngamo beda tested. Bo yene go and practice. Okay. Kendo skunda be kilo te bro nwango. Ero kabaya. Yes. Now koro isochopo kanyo. Koro samukelo na case. Takwonga dika police. Arango nobi na ondek nango. Yeah. Kaso ni nobi. Takao fax mag police. Ken police mag cooperative. Man guwinjo malongo. Tobro mea gi kata somo. Yes. Ken police mok winjo wachta temo parallel investigation. Koro achako kode kama nonego gino chakre. Koro nti evidences moka nyali yudo. But abro deal kod gi secondary evidence collection. Ngeche ni nitie seche moko barua monega nwanka daktari manuchiedhi hospital. Kama ni kwongo dhi. Or nitie barua monega yud ka chief land registrar. Or nitie barua monega yud ka chief government pathologist. Kora ndiko ne miya gini. Koro ng'ache ma kora dwa somo ne did he act correctly? Okay. Be no low steps monego lowi
kapok ochopo postmortem. Mano koro imanyo neno e tielo mar ariyo. Yes. Koro manye nitie rules mag govern kaka imanyo evidence. Be no luwo chik ni kako onego luw mondo chop kama answer ma en goni. Bang' mano koro atimo gilun case analysis. Rapim mar case no kaka chal. Idoyo iye. Adoyo iye. Bende onyalo chopo kamoro. Oro kunyal chopo. Katieko. Kan satisfied no rom. Tandiko report. Kaso ndiko report atero DPP. I investigate case ni on account makama. No bedo reported the station makama. Alowe atimo gimlo ni introduction. Kaso alowe atimo gimlo ni executive summary. What I think. Makitaka jajo bed pinto bro bedo convinced. Kora biro steps makao. Iyo manuango wa evidence. Mumi ya chopo kama chopeni. But team gilungo no case analysis. Ere kaka agi ugu case ni on my own. Kichadu wala di convince judge. Ere answer mayodo. Answer na niye makoro driver igimilo no opinion. Pachi one. Couldn't take cases mwawe at opinion level. Nikichadu waro ni DPP will make a conscience of what I've achieved. Or I be nyime I make gimilo no conclusion. Kind case man convinced. Taya make recommendation. Mano yena kaka a practitioner. Mari investigation. Kaka expert. Edhi itero wanyaka kumakuru gini ochopo samoro wawundre ni uchope court. Podini ka prosecution. Podini ka prosecution ka DPP. Kuro DPP buro ndiko na kendo. Abedo convinced ni timo gimaber. Arifagi ni director ma CID mondo take over. Kura this year I can't get take over. Kicho office ma ni under also authorize gima ari investigate. Kura tero ne kicho bendo mie barua. Obro duoko bendo timo luonga ne tom ne waido barua ma ni temo kesi nen kama wadwa nini. Koro ka omia officers ma cooperative to analyze evidence man go to gibende gi omo file cha. To gibedo piny to awinjore. Ne tom ka to ko winj maber. Ka to ibende dwa dhi ahinya. Ka tai wawinjore koro time nango. Ere kaka wa secure either freedom mabwana ni or ere kaka wa convict ngano marachni. Okay. Koro aki itoso gimilo ni charge sheet. Charge sheet ni kendo kabero nego dhiri DPP. Mondo DPP onwang bende warison guma kosa dia. Charge sheet ngama loso. Charge sheet kabero won to nego ben police loso to nego ten DPP to supervise. Ke DPP mabro mitigate the case. Koro ene mo nego ngene gik mo reason gogi. Bendo meet charge man kane. To enga na lwenje moko matindo mag supremacy monge tiendgi in the criminal justice system. Emo miyo si moko police dwano magi moro. Nke jage bangle investigation. Iwinjo. Gim ketho investigation gima gedwani giyod. To ka chik won tidwaro ni gino dhir DPP. Mondo DPP nke DPP emadi interrogate the matter. Wanduto joma dhi konyo DPP to secure conviction. Kora ka DPP bro wacho nan witness apar and experts angwen. Iwinja. Makaka anti ngeni chiko yena ano kenyal pingo gima wacho nyalo na dwaro ngama bendis of my level mondo golizo opinion. Okay. Yes. Awinjo ka gik moko luorore ka indika police mang'eny ahinya kuom ranyisi idhi manyo OB details. Yes. Police ma nyaka cooperate kodi. Yes. Nitiere kaka charge sheet idhi mondo mi undikni police ma nyaka bed involved. Sacha mwalo se Kenya ka indi sani ji chal ka gima onge gi yie gi police. Iparo nade bende en gima yot mar mondo mi samoro iyud yo mar yudo yot ka police e gik midwaro mar mondo mi case ni obed fastened kata processes gi odhi nyime mapiyo mondo yud yo midhi go de court. Kaka expert an yin tiyo kenda but non gini budonji kama kura anya convinced tandiko ni DPP an police adire ka DPP o direct mak manem penjo mi penja no tadwa na duok kama Solomon kama Kenya chope sani pod nyadwa na bi anwang time onda ye wuog jako
kama Kenya chopesani police force also lack integrity and respect jo pinyo kubiluorogi kendo case manyote mare nyodwa adwanyogi matin to nyodwa adwanyogi nikech managing the scene of crime. Chik dwaro ni kanene IG donjo central kech IG ngo officers te in this country yi office kanyo jogo ausno IG ni very senior officers senior is not less than inspector of police or assistant inspectors of police mago joma very senior in the police force. Chik ne dwaro ko donjo central kani manan the IG tawo kuni kora the central ta take over the scene of crime gujoga to atimu the preliminary investigation mamiwa formation of what could gimane debate not timore kora ka walk address the public and use the public as well inspect the ground and know the nature of complaint awinjo gik mabendo wacho to gigi dwaro abed ga samonda bedie piny monda non gi e kabia ng'ien ng'ani otimango amanyo miyo gini otimore kora kabia wuokodu. Okay. Neno act smart kada jidako dhindara ji pod rito repode to gimarach nini won ine ng'ama koro dong' ma ji neno tidhi kanyo tin bende koro i-rely on report ma ng'ati ong'isi to gini ochopi wi nikech ng'ani okoso iwinja oda Tito kech ng'ama tini osokoso omiyo gini ochopo bibiro ka. Okay. Maka kunyo koso to daki biro ka. Okay. Yes. Sawa. Samoro wundo ni koro gichachae tieko miyudo gite midwaro une court. Ang'o mamiyo samoro wabedo gi delays mag court cases ma samoro yudo ka samoro case nyalo kata mana tieko higni buora ka wuon ng'at ma wuon case rito ma end up ni samoro Nyasaye ome. Ing'eni oda Tito adwana duok mano ka dwa tieko gima tieko cha. Okay. Ing'eyo ai penja wach ma police ta nyisi ni kama police ochopesani poka wuoyo jakom ta adwani jakom odhi owuog president mondo gi los gimiluongo ni judicial commission of inquiry itimbe police gi mondo ka nitie gik ma police lack monego ng'isi gi to puonji gi through judicial inquiry mabiro beti manyalo golo gimoro amora. Yo ma case ni dhiye ibiro nwang'o no bangle ji in a very wrong way to nego be no ng'e adiera koro kata kopo ni nitie makosa mamako jatend police to president no mi thuolo ma wuoyo kode manyalo wacho ni kora lengishi kori nane wawe nikech yo magine dhego nikech gisando kaka ng'isi from where I sit investigation nyalo weyo kata ng'ama odwara no mak kama beti kaka investigator nikech un bende kaka jo papla ube u drive gini na different manner to un ng'eno kun professionals mag investigation. What do you mean by that? My tata mwacho now ning'eyo nitie punishment manyalo biro through public court to be nyaka jo piny handle in a different way. Nitie punishment kwa hivyo public court na public opinion maji wacho gi gin gik moko nego be ni wacho ing'en magoto luwa registration mwakete pe because the only thing one more team one kaka media wamiyo ji report kaluwore gi each and every step matimo gima temo ng'isi mano to koro kaka leadership ne dwaro leadership mano nego act smart ko gi act smart to be nyaka ng'isi gi nitie gimung'eyo mo ging'eyo koro man to dongruok ma society gimutimo is a challenge to the authority that they should be knowing what they are doing. They nigi ng'eyo donyo deal kod at a professional level. Okay. To gine magiso let those things loose. Gimomiyo akelo gino en ni joma ni office onego puonjre maber ni ging'e gima gitimo kata kaka gitiyo. Mondo koro samo approach gi to approach yet. Nikech gine na kata questions mupenjo. Gin nga very technical questions. Ngama nyalo underrate uonge. Upenjo magtan kaka ane makuro upenja. I must take time to reply. Okanya muomara yo mane yogo muomare gano. Iwinjo. Nitie penjo ma upenjo ga ma very sharp. And anybody who is joking with the press is digging his own grave. Mano ngama kunyo bure. I can tell you. The way mane ka police muomare kumugi.
mago kunyo buri kendo gini mabro tuwe gini ke chunto unun data ka uburo ngisino dicheni wacho ma kori wacho ma udicheni wacho ma kori wacho ma. A good professional does not comment when it is not necessary. Aneno klasa ni Jakom poko wuoyo, president poko. No. Those people are doing the correct thing. Until nyocha giso na wacho nwa goyo mos but gimote mara kuber. Nyaka girit report ma proper. Koraka owacho onyalo kta chomo president ungise no gini okber watime kama. Emo miyangisi ntie punishment manyalo biro through public court in this matter. Okay. Nigi mitimo en unethical society ni koyie kode. To kawa teri nonro maber to simoki nyalo kuo. Mago koro dwaro jo Maria Kitian president. Okay. Ema wachne gini to kopo no webo dhika to ngani buru duogo to pod buru moko mach. To ngani kigole kama to dhi maber. Iwinja. Mago dwaro koro jo intelligence, jo NSIS ma country ni. Emo dhi obed piny to nono kesi ni. Wei mane monyaka. Kachani tie jo Mariek. Solomon manpower Maria ki Kenya kao kinyala underrate. That one ngadu kikundi. Luore maji luor. Nitire gimana penji kaendi. Yes. To ni wacho ni kuongile kori di court. Koro ine court. Yes. Ang'o makelo ga samoro digni mamiyo samoro court cases nyalo budho igni kama. Digni emo mi adwaro Williska. Nketari. Emo mi adwaro Williska. Nketari ni evidence. Emo mi adwaro Williska. Ing'eyo kwa hivyo en mano do duoko criminal adwa kwere nkeji criminal cases the more you delay expert ko work I police bo biro court bo chuma ko tikode it is no longer expert anymore mane kama police onego safeguard ga mogik ne ajbro kelo na mana expert chieng ma court owacho ne gini bro tiyo kanye mane no an expert olali ke kane manyamit bilie bro wokie to kanye ma expert anowe koro mi yalo to gik moko so biro mixed up to court na in partial court court okinya tuwe ngato nikech idwaro kata na nyalo ng'e ni koso to ka onge evidence ere ketwi. Okay. Sani ndike ng'iyo gi opinion mari be ineno ka jo Kenya anyanya jo mandala be ging'eyo their rights kata ratiro mag gi komakore kod wichgo komag samoro luwo bura ma samoro ng'ato otimne gimoro marach. Apenji ratiri dwa ng'e nade ka governor ma Nairobi nyalo chung I television to waje na protect ji do kelo ludhe ngeni mano statement ni nikech waonge koda neno manyiso ni ene mano miyo iwinjo joka wegi wacho papla na governor tumengoja inchi anye dakadia wache ni ora. Okay, gima pinji yot kaendi ni be iparo ni the public gi understand their rights. Understanding my right and kama udati. Especially kuchopo kama kuro police kanye madwa definite. Police dwa maki. Adwa mi definition. Chakre ka uona adwa ninge. Nika ma right ni ugikie. Kama mar ng'at moro chakre. Man is the law. Man I know that. Koro yi ne manyaki ng'e ni right ma wueni agiko kanye. To kanye mokethna. Iwinja. Okay. Ing'eni gimone girang. Ineno kasa niki pimo kaka uwe manyotho cha. Tibro wacho ni kai police nyo act in excess. Ngacha uso mask. Tinye simo kiwi police to wacho ni joge ma uso mask magengo ni joge. Pokotho. Gik mal pokotho. That's very good. Nyasaye karo nego konye. Daktache onego lose. Kendo dakwa president mondo owuog daktache. Pokwedo report no setho nyaka sani. Okay, dakwa president mondo owuog daktache mag sirkal. In fact, that one would be very good. Ni president owuog daktache mag sirkal mondo otem konyo ngima bwana no. To gima adwa na wachi en ng'ato bila chanye uso gik ma ginene mask. Tingene seche moko wi police to police wacho ng'ani ma ed jogi nikech ogengo ni wan wagoyo tear gas to ng'ani to miyo jogi koro ok nyal winjo tear gas. Iwinja. Koro ing'eni ka in an partial investigator, there are things that you look. You understand? You look. Kakuri in an impartial investigator. Koro nti gik merango. Koro nti gik merango mino na excesses. One, ngama koro ni ngama nugwacha anyan commanding officer mar bwana cha.
at what point many goal a live bullet ke demonstration unigi goal mana rubber bullets. At what point many goal a live bullet ngama nyeo so chopo makoro nyaka chwana live bullet yinjo koro kidwa kelo discipline maber to nyaka dog chien nyimi ngane live bullet said to what was in excess to instruction mane manyimi yes mesami mi gini number 2 iwacho ni dwa protect Nairobi kanga to loro biashara mare ngano muturu duka gimi nyalo we makoro mano chuni ni nyakidhi wuo mana gi jopiny mok nyal mimi ngato biro kta gurungu nu wecho ge no warito Nairobi onigidhi wuo mana gi jopiny ni samudu wa demonstrate to nitie business areas maseche moko interfere to kwa nyalo weu nikichi yuka bende jomoko biro ma jomaricho koro miyo gigi bedo in excess to in kimije lodhe to duke to lor kada lodhe jomoko no goto supporti. Don't you think that one is wrong? Now mage kuma area mar awinjo kamikelo no gima penjo ka manyalo konyo jawinjo mara ni to be ging'era tiro margi kaluwore koda samoro kata ka police omake kuom ranyisi nitie cases mathoth ahinya mibiro yudo ka gweng' kocha ng'ato maki gi police to kochopo ka police nikech oluor tinde ikone gimo pogore gimo miyo no make kimone gikwangi rangi police mama no timare dala sana enu ko maki kor tich o maki wok tich ka wacho njogo ni Nairobi ndiko bino piny kidi kod tich adek titing badi kod waina no maka ticha wok tich saa achiel okinyi to kawuona kokela ikot ka to chiso ni itieko seche ma excess ma excess kot buro wei seche go mano koro na tichi mathoth ji ok ong'eyo dala kucho iwinja nyamak ng'ato tipo omake wok titi dwa tere Friday jogi be kodhi kot mokaw rusa holiday moro be onge kinde holiday moro be onge iwinja jogi be kodhi kot mokaw rusa npod wadwa kano ng'ani kuom ndalo makama mano gima hinyo ji dala kucha kabisa mi kanisa yale kapodi negotiate nengo imetosha ngapi no wadware 3,000 waydo nario dhumanya chiel ng'ani ponieka koro lokuri janeko wana ndo dhi kot koro emi ng'ani asoya dhi kot kot biro weyi okay adwani wakao mana yueyo mana matin tu kasto kwa dugo to wadwa chako somo moko kuom ote kachiel koda mako simo mondo mi wayuda nena moko kuom penjo majini tire godo kaluwore koda twak mwantire godo ni donge yes Machiegni era Ramogi Baraza. Kombak mageri e yor siasa, ngima, pur, aluora kod weche mapiny orugo. Ramogi Baraza. En mana kinde matin nyaka kambi mar Coca-Cola nyocha kelnu kampen mapek mar Shika Mzito. Gi thuolo machalo kama kendo koro kambi mar Coca-Cola duogonu kod kampen onogo kama gibiro wuodhe e kaunti duso saa 4 mantiere e gwenge mag Nyanza. Bedo mzito kikawo skoti mar Coca-Cola kod nengo moyweyo kendo iloyo omich mo odhuro mondo iyud mathoth. Tudri koda Kasuku Rafaeli e chenro madoze wuok tich nyaka tich abich mondo wabed mzito kanyakla. En mana mzito kod Coca-Cola e chenro donze Ramogi Radio. Nyako Ramogi bende isebedo koda lek mar bedo koda lo kata mana nyadala ni moro machiegni kod boma ma Kisumu kata Kisumu City. Bas kikibed gi wasiwasi ni mar sani ndikoro username kelo ni the domain Kisumu Dala magi kigin lope mabecho mayudore Kibos e apaya mamambo leo Miwani mana dakika 20 kende kiwuok e dir boma Kisumu kata Kisumu Airport. Gin lope mabiro koda ber mathoth ni mar osechiel gi chuth gintiere koda pige nitiere sitima e kind mamoko mathoth kuom mathoth ahinya chik itie chenro mar Kogwen wuok tich nyaka tich abich e Radio Ramogi mondo mi yud kaka inyalo yudo yo ma ibed godo koda plot moluongo nyingi kokale chenro dendi mar the domain Kisumu Dala. Kick by
E kindeni ma omedo kelo ni chenro magi ma ihero, wan gi geno ni paro mari e mijingo manyalo miyo wamed bero chenro magwa. Kaka nyakalondo mar Ramogi, de waher mar winjo pachi e wi gino ma ihero, gino ma diher mondo wamed bero, kata ng'ur ma dibedgo. En gima yot. Ornwa pachi kokalo e email address mar Ramogi ma en ramogifm@royalmedia.co.ke. Wan kae nikech in. Dhi nyime kendo imiwa pachi. Wan ka mar winji. Machiegni e Ramogi Baraza. Ramogi Baraza. Kuom twak mageri e yor siasa, ngima, pur, aluora kod weche ma piny orugo. Ramogi Baraza. Mana kamano nyakora mogi dakika modong ka india na prario kende toromo sa adek marokinyi. Pod wago mbaka ka indi koda migusi Tom Duku mabende en jalony momakore koda weche go mag timo nonro. Luni criminal investigator. Tiju tek ga samoro sana. Matin. Kukin gadiera. Kukin gadiera. Kisomo kitomo giming'eyo, you don't have a problem. Ipenji eti duoko bi. Pokno doko bi. Okay, sawa. Yes. Kama na yenye. Aya. Adwaro ni mondo miamake simbe, kapo kama kusimbe nitiere achiel ari adek moko kaendi madagom mar mondo mi asom magin ote maneno kanyendo ka ji oro mamoro bang' moro. Komakore koda twak mwantiere godo, adwaro ni mondo mi ang'i ote kaendi ma adwaro ni mondo mi asom moro bang' moro ne jogo eko ma oseoro ote magi kaendi. Aneno kaendi kokale Facebook. Ilungoni Eric Omondi wacho ni I think another reason mamiyo some cases take too long in court is when the complainant or the defendant both have good lawyers. Okay. Sasa Frederick Omondi wacho ni pesa oketho piny ma Justice Dak Wayodi iyudo ni ng'ato okethne to bang'e ichule to weyo case. Okay, kasto investigation mitimo for long time miyo chuny ng'ato ma omako case weyo case to ene mokethne. Investigation be samoro ubudhogo kata ni idwa complain ka indi ni jo ginene lawyers ma samoro keto gik moko budho. Case ok nyalo donji court ka investigation pokoro. Okay, sawa. Nya Sudan Mtolo wacho ni kafayo yawre kanyo kendo musna yawre kanyo kendo musna welo. Gima anyalo wacho en ni yudo ratiro ne mwandu ni ok yot Kenya ka. Ofis mora midonje gidwaro barua kata kony nyaka igol pesa kendo ok pesa matin. Okay. Erokamano neno kanyendo ka ote mamoko bende pod nitiere ka moting'o kaendi Oguna Agoro. Raila once said no one can stop reggae. Lucky Dube said all they build was school, prison. They build okay, sasa sawa neno ka kelo story moro machielo mopogore kabisa. Kafaya nyisnwa jalony Tom Duku mondo miyo konynwa gi namba ne mano Boaz kawuok Ndhiwa Boaz Otieno. Okay, sawa. Pike otentire kaendi naneno kaendi mar PC Urakala openjo kaendi ni to amor kaka itayo chenro Kafaya. Gima penjo ni bende nitiere yo manyalo tam godo police ndiko ne ng'ama oketho charges nikech yudore ni gimedo weche ne jomo maki. Okay, timo nonro to rach adier kuom police ng'enyne gitiyo kod weche awinjo kuom ji. Okay, hapa ni penjo ne maduong' ni bende nitie yo ma inyalo ti godo mar temo geng'o police kik ndik ni charges komaki mane court. Mano kote manyalo ditama. Ting'ene ka bende nitie good prosecutor. Okay. To ka oneno ka chajo koromo to onyalo riembo case. Okay. Asante sana. Aneno kaendi ka Engineer Lazaro Kanyambok owacho kaendi ni corruption uketho everything from justice system to people trusted
to carry out investigations kaka un. Dongo wacho ni people trusted to carry investigations. It depend ne ango mane morange. An engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi Jamaguje Kanyada East. Ero kama na inya. Haya kafaya an jalony penj na jalony ni ang'omo miyo justice system ma Kenya favor joma mon kata nyiri moingo chuo ouma kantiere katito. Mani case mane? Lore gi case. Okay. Yeah. Nixon auma jagongo nyawita kantie Komarok wacho ni kafaya penj na jalony ni bende chiko yie mar mondo mi polisi orit nyaka weekend ochopi korka imako ng'at ma ntiere kod makosa. Polisi nyalo maki sasa. Lakini mos na yudo ka samori tero report kata mana Wednesday to biro wacho ni wabro make chieng' tich abich. Mano gi ibed ni gin gi kwand gi moro. Gibe gi wuoya kod jogo. Nyamote ng'ama dwano mak ni ng'ato na. Ema wacha ni make weekend. Okay. Nyakwar mogi oromo kaendi saa 2:45 riekni magohala ka okelni kaendi koda Safaricom M-Pesa Business Credit. Koso stock kik moni uso. Ka in gi M-Pesa Business Credit, inyalo timo order ne mwandu kanyo tibiro timo chudo bang'e. Di star 334# yer kama ondik ni loans and savings kaito business credit. Thothne ibrodo ka samoro gima ne temo wacho kae ni momakore koda kata mana weche go ekomaga ng'anyo madhi onyime. Wang' wagoe mbaka mbele dakika ma njawore ka wang' watieko. Adware mondo mi waduok penjo gi eki to kapodi adware mondo mi amak simu mar mondo mi wabed gi penjo Teddy Chiel koro kwago mbaka to wago mbaka mono mar duoko penjo gi eki moro bang' moro. Donge Maramogi. Oyaore. Oyaore, namusina kijalani. Ukechira balambota Bangladesh. Ukech machiegni. Kafaya ndima nyalo kijalani ndo sire katotambre iye masa makuru iye rodajes mawaj. Nikes ginami ukes bodo ame idoho enkalo ya sintie mapek ma nikiteko magunyo nyali. Kama ose timu non romitimo vetting credo ayer jadi. So polo kodinisia masa ma idwaro jadi kende. So iyero jikata na park tapira rio. Yes. Mantie namba chiel nyaka namba mogik. So koro bi appointing authority ime jogi duto. So miyo thuolo mar kao namba 10 guiye to namba chiel gi namba rug namba 3. Gini oknyal bedo ni nyalo bedo kethruok mag kentes mahamani kanyaka. Erokamano. Erokamano ahinya. Maramogi. Kafaya. Oyaore. Mayin kaja Federal of Excellence and Academy Power Sonoma School Kaigon Simon Ombaga. Erokamano machiegni. Yeri mokonje pendo yan kama. Wenye mulu to amdo konea. Angomdo kadwe na professor. To maki dika police. Hiyo donga tomorrow outside police. Hindi watano somo seriously. Kaja kata abiri o moroge. Makisumu mondi ikuni professor na ita linguistics expert. Mondi kuenda hadi mwachuyo mbele because kwa ene mwako let me read the statement. Ni ndio ndio ko yonge apparently gini ka sitting case for one police manyaka ndeke data bu ene mane of absolute rule ene mo hand that OB book. Nabareo. En anomeo kata ngato oyo mana otono arkine na pincho ma otono tap mo pomune uronge do penyana gino maler simbino clear awato ne ya kana kana ole ne awati me na ngandu ko wala hito kata yango ya do wajo ne police ko bindo ka bindo ka ne investigation starts now yes ano ato ne ka ko biya para ma no wale una ada mori ere ma tuiga de clear simbino kawin kaler na kusini winjo gi mupenjo okija maler ya ter simo dio timne clinic ndie peja ne mogik no dipoka mako awato ne ha
Hello. Awinjo. Ni moyo ngato kata kone kama kile kasi nero tupia mpeka mai. Uli msuna ka mchaka na matinga ro kama kana dogo kaka kwa jili modo jamaa. Naramogi. Kafaya. Oya ora inya. Otino jamaa. Otino machiegni. Alime kile pesa za kanya. Ile kesi moko maji zeje lagi. Yes. Ayo den tiga maleje la kaja maina sa ndio kubenitu kata mate. Isa mwenye ibinga to be makaloya taka to be pesa makaloya. Kuna kesi sasa kesi ma development. Ilo kanga to me ibinga la anja kati ibinga daktari sasa ngato mo brad daktari. Odo brad police. Manganda end up ni kitu na kufanya pe na ndio oge kanyo. Kwa ngi go to le jaji ni tuwe. Ko kaka to Ili na kwenye kesa sa na ginga lo pesa job bata lo kama nonga pesa. Magi de ni investigate magi gini ya litu ye wrong lima jogi we. Denya kwenye gina talo kama nonga pesa inago. Erokamana inya. Penjo maler ndi kanyo endo. Dakika modong na par kende to romo sa adek marokinyi. Kapodi ntiere koda penjo poda akao nembnika. Naramogi. Ono Rosuman. Oya ora inya. Pascal Orlando. Pascal machiegni. No sana la nuero. Ani kwenye sala kama. Yes. Koma na to kwa ndio kwa timu ndo magigi. Mana market uzi kurso ama ni mpesi katabe ni alete kubiwe. Ndaka chinte siru. Ma indija kubiwe nada. Odoka na mama tenyo bara yo. Yes. Kenya taini. Na maikero madiwa nyakadi machiko wacho ni Enoch Nyamake. Yake no pe. Ana no kanti na mama na maka kamera kocha. Tuwe tukano tuwe na tuwe. Yeah. Ndio kitu chama kito. Nacho ni fine na nago chande. Yaji nogo ni pesa ni fuko mwacho ni. Ndio mimi tena na binaidi. Abulo pesa ni ndio na mimi ndo kwa mama dala. Potema nela roka ndi Kenya chike wa mafani achia nao nikijikalo kubitano. Kare. Okay, erokamano. Asante sana. Chakna gimara Pascal Orango ndo wacho ni en chik mane kata en iga mane. Kata chik wacha ngoni to en ng'ama ok onego bed ni tweyo. Kalore koda ike. Samoro en nyathi ma pod thin ahinya, samoro en dayo museti ahinya, kata jakwar museti ahinya mok nyal twe. Bende nitiere ng'at ma samoro chik wacho ni ok nyal twe. Kata nyathi ni jalane. Juvenile. Yes. Omiyo onge ng'ama chik wacho ni ok nyal twe. Okay. Mak mana ni judge en go authority mar weyi. Kata nchi neno ko wacho ni Boniface Mwangi. Yes. Ni iso konyo moromo. In gi nyithindi, in gi dalau, parie mano, bawe free. Yes, mano chiko yene judge. Okay. Kichene ma en kanyo. Okay. Koro kutaka no golo pesa ne ufuko, no sympathize. Okay. No mama ni nyaka be no mama no be no wacho na chwako changa, seche moko onge nyithinde. Mani gimo nyalo chamo. To no wege nyikwayo. Koro judge oneno kuom ngono mare. Pod judge ne nyalo kata weye. Okay. Judge ne nyalo kata wacho ni yweche te dhi ot. Oh yeah. Koro mago to pa ma judge no go. Nitiere mo benjo. To luore gi case be. Okay. Yes. Moro bo penjo kanyo ni to samoro mak ng'ato. To eno amua ni eno kobi wuoyo nyaka case no rum. Mano kore is to your disadvantage. Samo ki wuoyi kotere ka kod bro konyi. Kote ne impartial. Inyalo teri. Inyalo twi nikech gima ng'acha wache ma kore ndiko. To judge bro na ndiko judgment kaluore gima ng'acha wacho. Ok ni ling no is even being rogue. Ichalo ng'ama wiye tek. Okay. Yes. Utino jawane wacho ni weche mag defilements gi kibiro ka samoro ng'ato ne utwe to bang'e idogi yudo kata ni samoro weche mag bribe kata asoya moko ne oringo kae momiyo utwe ng'ato. Ere kaka konyo ng'at ma kama indi mar mondo mi gole oko? Ing'en mano to wachako investigation. Koro nyako bibo kenda dware ma wacho ni aduogo dig dipa. Aduogo chien tang'eyo history ma nyako no. Koro nyalo golo report atatero DPP. DPP can think otherwise. Okay. Gima nyaka jitim en nyaki cooperate gi investigating officers. Magda kopo ni koro idi to ntie ango minyalo tingo badi ti wacho no. An benda kwayo court mondo miya justice. Girang na ng'at moro manyalo konya.
Kot pod nyalo yiero ji ka jo Kenya ka Katiba Institute, kituo cha sheria, pod nyalo nono wachni book and way. So right mag ji majikia. Kati ni nyalo ndiko barua bidhi kituo cha sheria. Kituo cha sheria cha kesi manyien. Okay. Kata na ai power sani. Inyalo ndiko barua. Kecha power deal gi character mar police. Iwo ndiko barua na ni yuma no yala go apan police no chama soya. They will investigate. Okay. Yes. Sawa. Ngato ne mane simbe ko yudre winjre maler cha. No temo wacho wach moro ma samoro mo makore koda ngat musomo malich ma en professor to de kaja chande chayo police and all that seche ma ndiko kata mana obi crime and crime. Crime and crime oonge ngamusomo oonge ngamakudhi school irango mana ne gimakosa miwacho ni be ni penal code. Yes. Okay. Behavior matters. Yeah. Kaki behave bendo lore. In kaka samoro ngat ma samoro koro neno gige Kenya. Ange maber ni injago ni nduma samoro kata mana siasa gini chiegni go iwuotho gi orengo kum thuolo malach ahinya. Kata jakom. Kachuel kod jakom do. Gin moko kuom changes kata lokruoge mage ma ineno ka samoro kadi team to nyalo konyo weche mag criminal justice system in Kenya. Gimanya aso wacho ma amiet monda bel pingo jakom monda convince ni wakuongwa lost pinywa. Ng'en gima oketho piny ni Kafaya. En Kenya odong opportunity modong sani ndiki municipal council, county government. To county government be kundiki na askari. Or idhibedo security officer. Ikambe mag joritigi. Or idhi police. Or idhi lweny. Koro majitiji maseni odong. Koro gigi momiyo indiko jomaricho. Kech koro indiko jigo pesa. Especially kuchopo ka discipline forces ka. Koro inwango ka ng'ato yie uso lo dalagi. Nikech koro nyaka obed police. Kemani tich mantie. Koso usi ni lo 1,500. Podi waka tiyo na penye maber adier. Kosa ni tiyo na penye marach. Koro gima nyaka kuongo loko. Police obiore ingo mana koso kawe. Gi your application obed verified odhi onwang certificate mokelni bende in ma school mowachoni nikech nitie joma ndiko kata certificate ma joma mon kech en gima los River Road ka nikech nitie Kafaya wacho kendo anuoni ka ng'ama timo nonro gik Nyasaye okonyi bi yudo degree your thinking is different. True. Iwinjo, in ng'ama ni obeni yudo mana tije loso tije met konyo guji. Piny ni kaka nochwe Kenya ni kaka nochwe ni jo diploma wa engineers. Mage jo manone obeni build the country. Ng'ama ni degree either ni ng'ama japuonj or in employer actually nkech in ng'ama nyalo innovate a program bukele income no piny. To kineno kwa so reduce the degree makoro degree be they dwaro teach. Waketho piny mawawegi. Koro gimanya kwa kuongo winjire. Police force ani cannot reason like that. To certificate majoko flash to moko gen masters. Masters gonna give da kuni. Iwinja. Kedi rango gigi bro no ngata no masters. Ngata no ido B ni no yudu kune. B manyalo na keti ni kata na one item mar ethics. Ingentie chike milion moral ethics. Yeah. Moral questions kod the Katiba. Kaka nek Nyasaye odagi, constitution odagi. In your own thinking kinga mo this school, you cannot do that. It's a moya. Iwinja. Koro, gini call us back. Ni wayer kakindiko ji Kenya ka. Kala kiditi yono serikali, yego misan jo serikali rude, jo serikali ne kurude gachon. Tingego mo gin rude. Pesa gi mondiko gi. Ngato yie udhi uso lo dala gin kech ng'ama ndiko ji. Dwaro gimoro. Okay. Iwinja. Koro gini kwa nyalo golo. Magi gik ma president onego keti okang. Makapo nitie jo mabeyo ma president nyalo tiyo go. Ing'eyo no Uhuru nyocho prove something kai. Ndalo manye gin gi jakomi. Igineneni. Negi prove ni jo lweny pod discipline. Neno ka gikelo subtandi kaendi. Gi manage a lot of changes. Okay. Manage the only institution ma pod dong credibility. Okay. Koro gimwatem kaka jo Kenya. Manyalo kwa jo Kenya. En gini rest with our president. Asante. En uone muberi nga maber. Uwo jo pinye.
ogol policies mabeyo, ministers gi jok matiyo e sirkal okonyi rito piny. Jogi dwoko dwa ni president obed successful. Thank you. Yes. Erokamano ahinya. Ntiere gima duoni mondo mi wang na penji mana matin tu ka wang waduogo. Yes. Kikidhi angini saa oseng'adowa. Yes. Kikidhi adwa mapenji gimoro mana matin tu. Nito kata mabe adwa ni jopiny be ang'ogona simo nito en ng'a ma benefit seche ma nitiere disruptions mag kata itemo ke jogo eko mang'anyo. Jakuo. Royco Cubes nigi iron, ndadhu mare mapile cha. Ober ahinya kitedo kode alot gi rech nikech obiro medo gi ndadhu. Yude nengo mopodhi mar siling' 10 kende. Kidani Mabati loso mabati mag tado madaka minga kendo manengo gi ogonyore mitiyogo e gedo moramora. Ne mathoth kaka inyalo timo oda mari, gochie namba mar 0709 11 8300. Boresha mjengo wako na Kidani Mabati. Ber makende. Chako kinyi eyo manyangafu. Kogwen. Bakiri machokende to Collins Okaka burubiruka koda mago matuche kor gwenge. Na nyisi kaendi ni sani ndi koro Royco Cubes yudore gi siling' 10 kende. Ndadhu pod en mana macha olose maber kendo bro miyo ka isechiedo to ibedo ng'atno endo ma ipuoya lwete kaluwore koda kit chiedo ma ichiedo godo kata kaka chiembi dung mamit. Koro sasa medwa ni mondo mi ide chiel chiemo maber ma bro miyo ng'ato dung kanyo endo ka gomana ni ng'a en mano endo mar tiyo koda Royco mabende iyudo gi silings 10 kende. En cubes otas kende moloki mare no endo kendo en otas ma kata kakuboe makende moloki ndadhu to pod en mara macha de kama mamboga kare duka machiegni yud Royco. Romo ka endi sadek marokinyi. Radio Ramogi Karchu Radio Karchu Ramogi. Matuche kor gwenge gi Collins Okaka. Oyawone nyakoro mugajwang kamoro moro mintiere arwaki ni machiegni. Weche manyien matuchuke kor gwenge wachako koda kaunti ma Kisumu komedo ni ng'ata achiel nyaka sani oseyangi nyowi to ngimane. Masira makoch mar apaya manyo timore aluora ma namba Kapiyo e apaya ma Kisian kochimo Bondo. Dhiambo manyoro ka ji mamoko bende dhi nyime kod yudo thieth osuptal ma Kombewa kaluwore kod masira makamano. Masira no ema bende Bishop Gilbert Deya ne owito ngimane kinde ma kamano ka mano en kaluwore kod ler mano wayudo kowuok kuom apisa mar traffic ya Luora Manyanza Peter Maina koni nyamburko adek nyo tuomore masira no ka achiel kuomgi ne en mano manyo iriembo kod Bishop Deya kanyori koting'o ji ariyo mano min ode kod miyo moro machielo. Nyamburko machielo ne en mar kaunti ma Siaya ka mar adek ne en mar mbalariany Mamoi mabende no oting'o jopuonjre 15 ma ne mamoko mano yudo hinyruok marach ne ochwal nyaka osuptal maduong' ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral ka 13 mamoko ne ochwal nyaka osuptal ma sub county ma Kombewa. Imedo winjo weche matuch e kor gwenge gi Collins Okaka. Jagoro mar jodong Luo Abel Omboro koro wuok oko ka koro kwedo jogo ma osebedo ka seyo migosi Raila Amolo Odinga kuom ling' mare wi gigo maricho masani dhi nyime pacho kaendi manok moting'o koda ka nek mag oganda e lweto bila e kinde mamoko. Kane loso gi nyakalondo mar Ramogi, Omboro wacho ni Odinga osekedo ne oganda jo Kenya moromo kendo pod odhi nyime mar neno ni oganda jo Kenya yudo ratiro margi. Kata odoko ni gi thuolo masani oganda jo Kenya dwaro ng'eyo gimomiyo ling'. Ombor oluoni Odinga ong'eyo thuolo ma obiro losoe ka achiel kod ng'eyo ni kinde mage mowinjore bed ni oling' kata odoko ni oganda to dwaro mondo mi ogo duonde piny. To kata ka jalweny mariek dugo yweyo to joma ne owuoyo ka ne wacho ni Raila wene kara pod ne gene sirkal no gicham Raila to wena miyago no wena u koro sani jogi e joma koro lokore
ywak ni Raila muony koro ni sirkal. Sama Raila nindo oko macham tiyo gi hotel. Onindo oko nodwa bedo opposition. Koso nindo oko nodwa bedo president. Ko yudo sebae to joma nene ko mane wuoyo ko ema jomoko chako wuok ni okawo nyithi ji oketo bakidi. Omiyo wadwa ne ya weuru Raila nokutere siasa. En dhano sama amua nodwa wacho to wacho. To wuoru penye no ling nang. Omburo dhi nyime kawacho ni jatelo moro amora e pacho ka endi nyalo wuok oko mar kedo ne jo Kenya ma ok mana Odinga kende. Mokoto ne jakom uso. To jakom uso undo nuchuo. Undo ugoko. Utema ne kunyalo kelo maber molo jakom. Kech jakom bose tem. Samo temo utamu ruko. Ka mbulo kwal. Obulo mogo maber kwal. Obulo mogo mokiew ne kwal. Koro joma jowuok ka ni jawuoyi matin. Tema no kao ngama jambu man gi mwandu malich. Oting'o wheelbarrow ni ginyiero ni mane ngama dhi konyo. Nyaka jo mwandu madongo aneno gi wang' manene gi pesa. Bende oting'o wheelbarrow. Oluwo ni kora aslas. Komachielo en ni kinde ni manonro dhi nyime ewi nek mar Albert Ojwang'. Jokanyo mag bunge la wananchi sub-county Marongo dwaro ni jalupo gai mar obila Eliud Lagat manyocha ne ochung' thenge mondo mi ochiw thuolo ne nonro madhi nyime. Koro gidwaro mondo mi ogwe tao ma ok mana chung' thenge kaka nyocha ne otimono. Kano tele gi kod jakom margi Timono Miti giwacho ni chung' thenge mar Eliud Lagat no en mana mar kweyo ichwang' mar oganda jo Kenya madwaro ratiro ne Albert Ojwang' manyaka to gwe mana tao ma ka onge to gibro neno kaka weche bro dhi nyime kendo ogikoni nyaka lu nonro masani dhi nyime ewi nek mar Albert Ojwang' kendo tim nonro matut kuom Eliud Lagat kaluwore kod kako osebed ka ituomo nyinge ewi nek mar Albert. Wane wang'eyo ni Lagat en odhi resign kata ogwe tao ma ofis no kuchako duoge ichak yiero obila moromo gi kanyo ma ja Kenya mondo omed tayo e migao mano tayo no. Omiyo wan kaka jobunge la wananchi wach mar ni Lagat pod bedo tenge kitimo uchunguzi ni to bro doki ofis no. Mano gima ok wadwar kendo gima wakwero. Wakwero gi dola achiel kendo wawacho kendo medo jiwo kendo wabedo achiel gi jo Kenya mamoko ni Lagat en ng'ama koro ogwe tao mondo e ofis no. Osebedo ka nyinge owach mang'eny e wach mar tho Albert Ojwang' kendo jo Kenya koro onge kode gi confidence e ofis ma koro entie. Kod oyude ni oler kod oyude ni ok oler onge kaka koro wan kode gi adieria e ofis ma koro obedeno. Omiyo wakwayo idwala achiel kendo wawacho ni gima onego bed ni Lagat timo en resign owayo ofis no otimo uchunguzi. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Collins Okaka. Wadonjo e kaunti ma Homa Bay kama koro rango weche motenore kod mago mag pur kuma iyudo ni moko kuom jopur e kaunti no ma Homa Bay sani koro tiyo e yo makare gi milome mawuok e bad migao mochung' ne koro futo mar yamo e kor lwasi mar bero chenro mag pur magitimo kod kedo gi pek ma ikelo gi lokruok mar futo mar yamo e kor lwasi ma osebedo ka hinyo sekta no mar pur. Ne ler mathoth Ali Abich miyowa kuwuok e kaunti no ma Homa Bay. Pek ma ikelo gi lokruok mar yamo e kor lwasi osebedo ohinga maduong' ne jopur mathoth gi ok nyal bedo gi thuolo mar ng'iyo wang' sa seche ma koth nyalo chako chue mondo giik puothegi kod ng'i kit kothe monego bed ni gipidho kaluwore kod chal mar lwasi. Bad migao mochung' ne kor mar yamo e kor lwasi e pacho ka kata kamano osebedo ka temo konyo jopur ka gichiwo negi milome ewi chal mar lwasi manyalo miyo giikore mar geng'o lal ma giyudo e puothegi. E kaunti ma Homa Bay bad migao no ni kote sendgi manitie Chula Rusinga Kachur Bura ma North ma oketi masinde manyasani ma gitiyogo e somo kor lwasi kendo gichiwo ne jopur milome juma ka juma mondo gibed kod ng'iyo seche ma koro gichako iko puothegi kod kit kothe ma ginyalo pidho e puothegi. We produce weekly, monthly and seasonal weather forecast. This is downsailed from the national forecast, and basically this information we provide is able to assist farmers so that they can be able to know when to plant, what to plant, and what type of crop they might be able to plant. On top of the seasonal forecast, from the seasonal forecast they can be able to know the dates when they are expected to plant, the duration of the seasonal period, maybe if it is 60 to 90 days, and also how the rains will be distributed throughout the season. We also provide short-term forecasts. These are basically the weekly and the monthly, and from which it is possible for them to
to do the daily planning operations. Samuel Sana japur mawuok e gweng' magulo Ketuo e Lambwe Kachud bura ma Suba North en achiel kuom jopur masani yudo milome chal mar kor lwasi mar jopur magitimo bang' yudo tiegruok kod sir kawuok e piny Ingereza e bwo chenro mang'ere ni Enhancing Climate Change Resilience in East Africa Project. Wasebedo kwa puro kaka wapuro pile to sani pur wa olokore kabisa kwa yudo weche mag weather koa gi jog miluongo ni jo Metro Department ma project ni obedo supported gi jo UK emose konyowa mondo project no donjne japur. Ang'o magi maber chon kaka jopur wapuro ka jipuro nok wang'e ni to koth dwa chwe sadi to rumo sadi to chako komo karang'o. Program madhi mbele ni osekelo lokruok e kit ngimana nikech osenyisa yore nyasani. Chon chane wapura radha kata nwanyalo koma kothe mopogore opogore to sani aseyudo rieko kuom program manyasani. Apisa motelo ne chenro mar siro jopur no wacho ni dwaro margi en jolo jopur mahingo 400,000 e pinje Afrika ma ugwe mar neno ni ok yudo pek e weche mag pur. We want to empower farmers in a way that they are capable of using climate information services to inform their decisions. We are targeting the bean farmers or the bean value chain actors across the 4 countries. For this to happen, I actually use a robust approach in a way that we partner with several government institutions and regional bodies. Ne Radio Ramogi kowuok e county ma Homa Bay Yan Ali Abich. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Collins Okaka. Orange County ma Siaya kama wayudo ni miyo moro ma jegni 35 ne ode owanga ka kendo ne ochune ma onindo e koyo tino mane piny Uruguay kawuono ka koro kwayo jo Samaria mang'won mondo miyo chore lwetgi mar mondo miyo ochwal ne kony. Miyo no wacho ni nyoro ne ntiere chenro mag mapile mag yuto e kinde mane ripot ochopone ni ode nye wang' ma kanyo ringo chopo to ne koro okonyal reso kata mwandu moro amora. Okwayo jogo manyalo choro lwetgi mondo mi ochwal ne kony mondo ngima ne odhi nyime kaka chon. Miyo no mabende en Chiliel wacho ni ma en masira makoro we kod buok kaka nyoloso kod nyakalondo mar Mugi. Mano Millicent Awuor. Awuok ga kadwogo tayudo ka ot liel adhi kibarua to kachopo gimo saa 6 tapo ka nyathi jirani biro ira ne monyisa gan ot liel nyathi jirani owe skul to chopo yudo ka ot liel oyudo ka adhi ga pudho ganda e puodho kore maringo ka biro kechu dota en madak mukre ota muko to daka mukre kora ringo kifungu to kachopo tayudo ka en madak resre magi moro wa. Jakoro Magajwanga odichieng' makuono korigeno ni chenro mag ohala biro dhi nyime yo makare chuny boma ma Nairobi kaluwore kod rakruok manyo obedo e kind apisas mag obila kod jong'anyo. Mano kaluwore kod ng'anyo manyo en obagi mar kedo ne kata dwaro ratiro ne Albert Ojwang'. Odichieng' manyoro chenro mag ohala nyo obedo kod pek e chuny boma ma Nairobi e kinde ma bende kweth jonjore nyo rik omonjo jong'anyo mane ntiere e ng'anyo ma kamano. Ka odichieng' makawuono korigeno ni chenro mag ohala biro dok e wang'e. Rakruok ma kamano bende noweyo ka jo ohala kwano lal mathoth ka bende moko kuom oganda jo Kenya nyodong kod hinyruok ka ng'ata achiel nyo obila ochielo kod magina magi thuolo masani odhi nyime kod yudo thieth. Wapi? Mimi mtu ambao venye nimekuambia mimi rungu mawe lakini hata kazi anaku zenyewe. Mimi mtu nakwaga nimejituma, unadiglo? Mimi nimejituma, mimi nimejimatu mbaya. Lakini sasa wakikuja tuharibie shughuli imebaki ni kufanya nini? Unadiglo, wakija tuharibie shughuli, sina jaribu kupiga shughuli legit. Lakini jo venye naenda bado kikani kama Nyongolo bana jujo. Sasa nyawe hakuna shughuli. Kijana na fari yao, wako na familia. Utandoaje hivyo bana? Mimi napenda kanariani jo. Kod jalony weche mag riwruok mag Saga koro kone okowacho ni en midhiero ni kwan atamalo maduong' mag rowere pod okoneno ber marari donjo e riwruoge mag Saga. En gino magikoni kidek thiro chenro mag dongruok e kind rowere e kinde mabiro kadiponi okojiugi mondo mi giriwre kod Saga. George Aoko miyo waler mathoth kuoke kaunti ma Mombasa.
Dwaro ni joma luongore ni Gen Z, joma tindo kata in mane jua kali mar boda boda donje nyoluoro ok ochuno ni nyaka donj manie arambe to kamoro amora ma intie an gadieri nitie nyoluoro kata giluongo ni sako gi dho ngere donji iken. Mano jatatije e riwruog saga mar Harambee Sacco Laktar Jojo Chiri kakoni dwaro nitie mar jiwo rowere donjo e riwruoge mag saga. Faida miyudo kare koriero dhi chamo ngima e gimiyudo e wikeno kati kano mana siling 100 kati kano mana 1,000 donji e nyoluoro lwedo achiel ok to nyuogo mano joluo nowacho nyalre. Kane giloso Mombasa e romo mane okelo kanyakla jokanyono e riwruog saga mar Harambee Sacco, James Aima ma en jakanyono koni achiel kuom okange masane gikawo en lombo rowere bedo jokanyono e yor tayo chenro mekgi e lony mag mbui. To kikano ikungo tiholo nyalo konyi nikech ing'e kama pesa owuok kendo ing'e kama itere pesa to miyude yo mok ber ng'enygi ok rum maber chalo gweno mato tong' mane ok otoko koro miyo ni nyaka waher kungo gi hola mano ema nyalo dongo sani pesa madonjo yo mayot onge nyaka itine pesa maluchi chwer bende wagombo mondo udonji nikech chopo kama koro wabro wuok e saga gi to un ema koro unyalo bedo jowa manyalo mako gini mondo mi gimisingi mare mondo waketo obed motegno ka un bende udonjo. En wach mane osir lwedo gi Mikai Dolphin Aremo. Otherwise, we also want them to know the importance of saving and to save also for the future. Because they will not be Gen Zs forever. Even us, at one time, we were very young and we were Gen Zs. But we had to see the importance of being in a cooperative to be able to save even for the generations to come. Maduong' magidwani rowere oketie maino en bedo gi chenro makare kapok gikawo hola makamano mondo mi kik gibed kod pek mar chulo gope magiholo e riwruoge mag saga. Chak chon e in e higa mar 20 ichomo 30 tema kage kacha samoro ketho kata pesa kawo loan olal to kichopo e higa mar 30 kichopo e higa mar 40 koro chak choko iluongo ni gathering to chako wacho ni ka koro in 40 kichopo 50 mano koro consolidate riwgi kanyakla to koro ka koro itieko ma koro in 50 kichomo 60 ma to koro ng'eni iloko gi pesa higa mar 50 60 ok kok gedo winjiro bende ni segede kinde higa mar 30 kod 40 ka koro ikalo 60 cham mwenduni. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, an George Aoko. Imedo winjo weche matuch e kor gwenge gi Collins Okaka. Kawatiko weche matuch kuke kor gwenge orange county ma Siaya kama yudo ni riwruok moro mawuok e piny Jerman ma ong'ere kaka German Cooperation for International Cooperation mano GIZ kaachiel kod piny owacho mar county ma Siaya koro chopo e winjruok mar kata oketo kokgi girimiti mar dweche 6 ma bende biro neno ni tiegruok ichwal ne apisas mag pur mabiro konyo jopur e kaunti ma Siaya mondo mi obede kod lony kaka ginyalo bero sekta mar pur mondo kele lokruok e yuto margi. Kaluwore kod jatend migawo mar pur e piny owacho mar kaunti ma Siaya Sylvester Kokoth en ni chenro makamano geto rowere mondo mi omake weche mag pur e yo ma owinjore kendo kele lokruok e ngimagi. Winjruok makamano en mano mabende okelo omenda maromo shillings million 3 mabiro konyo e tayo chenro makamano mar tiego apisas ma omako motegno weche mag pur e kaunti no ma Siaya. This project that we are signing today speaks directly to our mission as a department. Our mission is to transform agriculture from subsistence farming, basic production for food and feed, to commercial agribusiness. I want to also mention that the activity we are having today speaks directly to eliminate poverty and should enable our youth to find, if necessary, an economic reason to engage in agriculture. Kanotilo wach ma kamano apisa ma bende rango weche mag pur e kaunti ma Siaya Elizabeth Adongo okoni apisas mag purgo ma bende koro biro do lony ma kamano biro konyo e neno ni jopur oyudo puonj kata tiegruok ma winjore ma biro konyo gi e kelo lokruok e kit pur ma gitayo e kaunti no ma Siaya. Agriculture in Siaya is taking a commercial approach. Though even the language is changing, we're talking of value chain. We keep talking of, the youth in business and all that. So with those, that shift and, in the way that we're doing our business, there's also going to be a shift in the way that
we offer service. If you read NAFCDP, if you read KELCOP, Kenya Livestock Commercialization, those words tell you something. If you look at ABDP, ABDP is also about setting, you know, the aquaculture and all that. So the shift now is that everything is about business. Akor kore jatend riwruogno mar JIS ma bende wacho ni chenro no ma otisi ni Agri Jobs for Youth Initiative mano RAF Bethel okoni chenro no makamano en mano ma bende geto rowere mondo mi omake motegno weche mag pur mondo mi okele lokruok ngimagi kokalo e yuto ma gitimo e yor pur. We are honored and proud that we are part of the partnership. We want you to really create your businesses and live on the revenues that you are making. And I think this partnership that we are starting today is a very wonderful example how this can be done. And the commitment of all the partners involved has been very strong from the very minute. This commitment is really necessary that we get into an agriculture that is more professional, that is more commercial, that does create revenue for you, for your families, for the community, for the county, and actually as well for the economy of the country. Gikanye kor moga joang ma chopa giko mar miwech manyene yono madimba kaka ne gituch kuke kor gwenge mopogore med bana kete nyakalondo mar miero maramogi sangwen sabich sauchiel weche manyien biro ni eyo machuok sabiro kaka pile weche manyien eyo madimba. Magone matuche kor gwenge gi Collins Okaka. Ber makende chako kinyi eyo manyangafu. Kogwen. Here we go. Binjari mtokni kata boda wan kod wach maber ne in. Sani koro nitie platform manyien mayangi kendo chulo kindani ma isebedo ka itimo. Machiegni Ewigo wagendere pewa wayangi kendo wachulo tiji matek misiko itimo. Mondo iriri kodwa kawuono gima itimo yot mokalo. Bedo na kod obok mag PSV license, good conduct, insurance mopuodhi, ID kod logbook mari. Wabiro pudhi monge chiedhe nadi moro amora. Riemb seche ma idwaro kendo yudo commission kaka driver maber. Download Wigo app kawuono e Google Play Store kata App Store. Binyalo ndiko ote machuok ni Wigo kasto iro namba mar 20425. Wigo. Here we go. Bedni iuso kar gago maler kata iuso mesa mar chiemo. Iuso ng'we yamo kata iuso od ng'we yamo. Iuso yamo kata iuso pi. Iuso hardware kata ohala moramora. Ohelni ng'eny to dwaro bende opogore. Emomiyo M-Pesa Business Credit mi thuolo mar yudo hola mar ohala kokalo kuom M-Pesa Tacit Loan. Yud thuolo mar dongo handi kokalo kuom yudo hola makanyo. Oro kwayo yot mokalo mana kod M-Pesa Till mari. Yude kokalo e M-Pesa Business App kata di mana *234# kaka imedo tiyo kod Till mari e kaka imedo dongori. M-Pesa. Ngano maer mzito to en ngano ma ochopo bei mar uzito. Ane mzito, ane matelo ne komiti mar G50. Donga chopo bei. Gi G50 mano ichopo bei mak uzito. Ai, ane mzito ne amondo puodho kayo cham kendo apongo gunde 50 gi cham. Donge kata ini neno ka chopo bei. Gunde 50 mano itemo mak uzito. Refa, chungane tugo no matin. Ane mzito, ane man kod gonde mang'eny e lig. Aseloyo gonde 50. Gonde 50 isechopo bei mak uzito. Nyiew Coke, Sprite, Fanta, Stony kata Crest mzito. Yani nus lita enengo ma 50 bob kende. Mak mzito kawuono enengo mogonyere ka ofani poko rumo. Machiegni era Mogi Baraza. Kumtwak mageri e yor siasa, ngima, pur, aluora kod weche mapiny orugo. Mogi Baraza. Adwaro ni mondo mi watiek kaendi mana mapiyo. Ntiere ng'ato mane openjo moro kaka kamano en gino endo mane iseduoko.
Mheshimiwa Tom, nitiere ng'ato mopenjo moro to chal gima niseduoko momako rekod samoro ng'ato otwe. Aneno ka ng'ato kete penjo no penja pigino ende Facebook page maro Ramogi ni to ere kaka inyalo konyo ng'ato mondo oyud ratiche kapono ni en ng'an mane otwe to otwe kuom seche moko mane watemo wacho ni inyalo bedo ginene inyalo bedo odang eng'ech kata sel olorni kuom thuolo malach moheo seche 24 ama samoro dini ni pod timo investigation kasto ka giduogo cha to ni investigation waido kanyo endo ni gine tin onge neno manyalo wanyalo wacho ni tudo ng'ani gi makosa ni koro ng'ani onge gi makosa tigoli tingeni mano yudo ka samoro osedini gara ndala 14 moro ni timo investigation ng'ani be nyalo yudo ratiro ne moro mar mondo mi seche ndala 14 manyo dine ni kare nyo en innocent ere kaka onyalo yudo ratiro mare ka mano koro ndiko barua nodwa staki Attorney General to odhi dwaro ratiche dwaro wakil to keto tesne malong'o tigole namba 2 inyalo maki butwi koro gimi chaki timo idwaro nonro makare titimo nonro to dhini DPP nitie mama managoli jela mane no mak ID mar no gikwalo ID madan gibugi loko golo kana timo nonro mar gino na nwango ne ID manotigo nen mar mama mangema to jogi to nondiki chaji to mama no sotho ba debi nyaka kuma mama no dakie mayo ba biro ge evidence no ba ndiko ni DPP no ndiko i Court of Appeal boloro case no gima nyaka jinge ko maki butwei gima nyaka make sure dates mag appeal kikal ndik barua na dwaro appeal tikao barua mar appeal koro diere no inyalo tim gigo koponen gima DPP can act tindiko ni DPP to DPP dhirango evidence manoter mutwi onyalo withdraw the case nikech koro DPP man gurusa ene manyalo wacho ni an kaka timo nonro mara thuolo manyayudo anwango ng'ani onge ketha wolo case ni woko koro court way on that basis koro ratiro manga to kuchung sama gimo timoreni ero kama na hinya aparo ni watieko ineno ka bende samoro in your own opinion to piny Kenya be wachomo kama ber komakore kora weche gweko mag ratiro mar oganda gima adwa na kwer mokwongo kaka ng'ano modongo Nairobi ka monyuol Nairobi ka ano nyuola Pumwani House ne wadak Maringo wadwa dak Kariobangi awo kanya benda dia dak estate mon Kariududu nyaka Lakisama kuonde kanadhi kapodano jana mago mpira jowa matimo boxing nenti an go siepe koro waondre kaka an nyoro jogo goya i town ka it will be a total mess nikech joga ma jo Bangla bro biro joga ma jo Kariududu bro biro joga ma Lakisama bro biro gibro dwaro jok manyogoya omiyo gini ng'amo chaki uchunge mara moja nikech lweny ni bro circulate bro giki estates nikech ojande kadongo nigati gimilo no geng magidhi ga revenge wano luonge ni mbogi mbogi une diere unyeche en mbogi wante nwalo ni geng ma ng'ane ogo koro kodeo ni ng'ane timango ingeni kidwa ng'eni Nairobi ne Nairobi sama koro katego mpira ma Kariobangi Stars gocho kata go olo kata go umeme to koro ja Kariobangi obed ma jamatatu obed ma boxer obed ma jampira obed duto gima achiel sami kelo lweny joka duto donje lweny koro gini sirikal rangi matut emomiya yegi manyara gini ni gik momiyo ne wagore pinyni kikichak duogi omiya kwayo ne sirikal piche manyane ni itivika nukoro ntie jo marengo glodhe to moko to gigoyo jogi be bro get organized next time gine magidwa biro ni gine magin gibiro rito town to police ne magikwongo nyono rungu police bro timana nade they can also use a tactic bogi kwongi join jogi bogi lane jogi donge jogi chokore kaka nyoro nyegi chokore
Butnya Stadium. To gidhi infiltrate jogi to gidonjo. Gisomo jogi to dongi sim nitie. Kore ruo ko biro. Timore kama. To gidonjo. Bogi chago jogi. Omiyo crime oken gima ji onego support. Kanyo police nyo fault. Ginyalo support gimoro makte giwegi ginyalo chopo kama ginyalo control. Omiyo mano gima kanga jatim nonro adwa no chung mara moja. Kenda kwayo governor en ngama poten. Jo gima nyakwarang dwa tiek nade goma maji gomo pile ni. Man is the challenge ma the leadership of this country no. Is there a way mwanyalo keto sense makani tie gimoro to wakuongo wawuoye kata komiwa warning no wabiro demonstrate ji makama. Wan kaka joma ni ofisi, joma koro tiyo, Nyasaye omiyo privilege kaka governor ma Nairobi. Onyalo wuoyo nade gi joge motelo Nairobi ka. Gebe no miji service maber. En ngama donyo jo respect seriously. Kata minister mar state. Beden ngama kowacho gimoto timo. Kowacho ni kiny abro investigate case ni odichenga berio asokelo result. To ji neno result ber kata rach to ji onwango ne ndala berio. Next time kuchumbo aje nabro kelo result in 3 days. People will listen. So credibility mar how we behave in front of the people. Mane me leadership mar piny orang. Thank you. No. Asante. Wachini mogik. Anye ni dwa ywaya gimo kadwa. Hapana. Ukadwa na ywaya. Kaka somi dwa. Ana iwinjo. Kafaya ana dwa ndimia mana wachini mogik. Nye ego wala iweche moka. Anye nyako gonja to macha na peji yoko marsi. Na peji yoko maru maike. Ikiyeyo. Na peji mana yoko maru. Ntinda lumbolo mane dwa bedo MP ma ugunja. Sani kuru ugunja choni nono. Ugunja poko bedo nono. Donge waziri ugunja MP mari wanodhi obedo waziri. Donge mawacho. Tingeyo kaka katiba ma Kenya losi. Katiba ma Kenya losi ma MP nugo fees ma fully fledged. Taanu kajari kini gimoro mapoko bedo declare. Okaja kibarua. Kwa hivyo irito ethekong. Arito ka IBC announce to wawinjo no party be wachango. Party be nyalo bedo guru samage. Nikechana member. Ingena ana life member. Party nyalo wacho no wan kaka wanene wadhi ngane. To inkine kama gigi kama kelo lwenje nikech jok madwaro tich ngeny koro giringo kucha gidwa dhi kelo confusion. No nan kore madwaro ginto tama. Imbe nyichi this state house seche manyocha jotelo mosia ne dhi gi governor. Ane ka understand what the state house maber. Ni onge. Na onge. Noko gweli. Ne ko gwela. Do gweli didi. Adolore. Luore nan kanye gigi dhi tim kuno. Nyentie gik moko kod composition. Sawa. Nikech ing'eyo karango ka Homa Bay no dhiga a certain level of credit marji. Karango Siaya no dhi bende ga certain level. Koro wabiro na penjire to joma no dhi masiagi. Ere scale manigi tero ma waduogo gimoro. Joma no dhi ma Homa Bay ka scale manigi kelo manigi dhigo en mage. Jo Migori kabro dhi gidhigo joma chal nade. Jo Kisumu dhi. Jo Kisumu kodhi kawuono wadwa ng'e ni gidhigo joma nade. Mane mabro miyo an nikech ing'eni gigi are not tours. Gin gik monego dhiye man gi ndhandhu ma kech president bende ng'en rango kaka wuoyo go jomodhigo to kanye ma change speech ne. Iwa pimi ne joma na ten president go joma riek malich. Koro ka kuwuotho go joma riek, president will address you ka joma riek. Kuwuotho go jok ma jo siasa ma idwa no gajo gaji moro, president will deal with you in that because sami work status you must be happy. Iwinjo. Katibedo happy gotongulo mo kitni ufuko, you must leave status when you are happy. Kati work projects you must leave status when you are happy. Mana the secret ma governors gyonge. Asante sana. Ilo kama na inya kuom yudo thuolo ma igo kodwa mbaka. Paro ni nejowa masamoro nyalo dwaro manyi gimbro manyi social media. Dong kamano. Mano so kare. Kara ginyalo go ni sime. Timanya. Ilo kama na kata kaka. Nyakwara mogi gimaduong' mwa kata kaka wan go kabro gine ginyalo manyo to manyi do. Okaka ni in gi association gi yiro. Nikech nyingo no chal mana madalo kucha. Ata no keu kager. To kara wano wete no keu. Un kasin. Wano kendinge ka keneno. Kager no nge go mi ahere kafaya. Kata en sani wodi ok nyal kendo nyaka ger min gi yie. Yes, they maintain the culture.
Emo mina ka wiwa tek nikech nyagere bende nyuol achiel. Konyuolo yawa par to nyuolo nyakadi. Achiel. Konyuolo nyira par one boy. Nyagere be ko jora yora nyuol minene. Igode bene nyika gir asante sana kama na inya mheshimiwa. Thank you so much. Gima duong' badani mondo mi apenja ng'at manoko kacha gi sama lose ni endi ma abro make mana simo dakika matin to en seche ma samoro ji ng'anyo to disruptions nitie seche ma protest no dhi mbele. Who benefits? En ng'ama benefits? Aroba. Yes, jakuo. Kidani Mabati loso mabati mag tado madaka minga kendo manengo gi ogonyore mitiyogo e gedo moramora. Ne mathoth kaka inyalo timo oda mari, gochie namba mar 0709 11 8300. Boresha mjengo wako na Kidani Mabati. Mama Jerry, kawuono Royco Cubes onge? Royco Cubes ni rum adier e duka nani? Mano gima ok nyalre. Mai winj niya, mae e dag Royco Cubes minodhis. E to anene, ritane matin. Kwani owil pakede? Koka fwenyo. Afwenyo ni kare inja hera mar Royco Cubes. Yani ifwenyo no lokne paket. Mano tadier. Iwinjo, Royco Cubes sani ni kod sura manyien. Sani koro yudore paket ma inyalo ting'o mai out. Nengone to poden mana macha siling 10 kuom cubes ade. Ahero kaka ipango gik moko e dukani. Mae ber kendo lombo wang' ahinya. Ngeke gi mbuta biro nie ni an jatend jotedo e chiedo e jikon. Yud ndhadhu mamit mar Royco Cubes mantie sachet manyien. Gi siling 10 kende ibiro yudo Royco Cubes adek mokete paket kendo en kod ndhadhu kod iron mamit mihero cha. Sani koro oyudore paket manyien. Yud mari e duka mantie machiegni kata kama mama mboga mantie machiegni kodi. Ber makende. Chako kinyi e yo manyangafu. Kogwen. Wachu malicha inyanya kura mugi bero kama na inyero kama na inyama kuru wanetilo mugi kabisa. Kara kamano en manangolo ma yom moro bang moro. Madwani mondo miagoni kaindi mamita inya. Kasto bene ntiri gimoro mwago emba kama na maintain social life tu. Social life. Toka podi. Ingeni nyoro na penjo kaindi ni to kind kanisa kod. Kod karmath ba ere kama inyalo yude ng'at ma inyalo wacho ni jaherani ma nyalo bedo ni ng'at midak godo kuom higni maduto te mag ngimani maonge chandruok moramora. Mano nya penjo nyoro, mano nyorumo kamano. Nitie penjo madhi penjo bang'e. Kata kamano Samuel oseniendi nitie gima temo penjo kama na matin to. Ni to en ng'a mawuok gi ber e seche ma samoro wantiere koda ng'anyo. Kasto disruption moro bedo. Okay? Who benefits when there are disruptions during protests? Ng'awa mawuok kod ber. En ng'a nikech sani endi koro wachalo jok mokao Kenya dwa tero kumoro ma anyalo wacho ni ne ji osewuok e chon. Ne jogo koma ne okale ma late 2007 ging'eyo. Magi gik moko dwago mondo mi ochako nuore. Who benefits? En ng'a mawuok kod ber. Mara mogi. Kafaya. Yes. Nango ya uru kuchogo. Anti maber babo, yaore. Ng'a wuok gi ber seche ma nitiere gik machal koda magi. Awachone ya. Yo kuge makoro pedre lela makoro makena. Moya ana gikukelela. Mungu diyo mana de hata ndege yo magila de mbele pile de hata isovia. Kwa jamani mosket kamilegi. The answer is obvious. Magi armada ni innocent. So be gir magi ne de kuge. Magi tum yo be bonde gujare ke bonde kaka kwa muni ni record gine kidani. Okay. Simbena oklara inya. Mara mogi. Kafaya. Antie.
Isio nade. Achio maber. Jalonyo beta an gi weche moko madwa penje lakini onge shida. Pito luga wuod nyaka chungu me. Iwinjo ng'ama wuok gi ber. Yen josiasa giwegi. Josiasa giwegi ma wuok gi ber nikech wan iyudo ka kuri ibirowa mondo wadhi e ng'anyo. Mondo wadhi wayud hakiwa to hakiwa gi waseyudo ka wasegore negi to mondo mi koro gidhi e piny ka mwalo kuma wantie ni. Onge ok wayudi. Onge wat. Pole sana. Mara Mogi. Oyawre ahinya. Na Peter Chino Albodo Town. Yes, Peter. Siasa giwegi. Ilo ka gindwa gilo ber mono ka ilo sekwete to ka ilo kunde moko magitoje marayo. Kende maloso na serikal tia gas gini sasiko gibe giyudo ohala kajuma lichinde seche ma koko ndire kama. Imeri tia gas kima ng'eny risasiyo raba buletiyo to ka giko serumo. Kende kachako yudo tich kendo maloso giko manyien koro gibe giwuogi ber moingo ng'ata ng'ata ero kamano. Ng'anyo ma kama indi konyo ng'ama nade kata bedo ni samoro halo? Kafaya? Yes. Oyawre kende? Oyawre ahinya. Ayada wuoyo wach nyako cha. Kanisa. Ene nyako maber. Mano wabire oksani. Mano topic manyo wasetieko nyoro. Kawuono an gi gima nyien bwana. Jalendo nyien pile. Sawa, kik wiwil. Na wacho ni kaendi nyoro ni nitiere kaka dhano. Okay? Kik yie ng'ato nyisi sani ni Kafaya gonya kata Otino Jawaya gonya bwana. Wan mana ji adek watin timnwa gimoro, timnwa ono. Mana sani awinjo kaka dala kucho giwacho niya ni to Kafaya kikele gimoro alam nie. Nyaka nyithindo mathindo dwa lemo ne ng'ato. Kel gimoro alam nie. Mani ng'eni kwayi gimoro matin. Gimoro matin no endo giminyise registration kata ndikruok mar climate watch chako orumo kawuono. Koro dhi anena ka chief mondo idhi penje ni to yawa abiro kaendi gimoro Kafaya wacho kani biro kazi kwa vijana ni en mana beto bath ndara, en mana ywecho mana matin to bas iyudo muomni moro 500 per day. Samoro bende api nyalo bedo maber mi bed nyapara 550 per day tichuli juma ka juma. Okay? Koro dhi anena mondo mi dhi tim ndikruok kaka ng'atno endo madwani mondo mi ochaka gigi eki magi ber ma samoro wanyalo wacho ni kaendi nikech gin mana maling' mo wan godo ni sirikal miyowa mondo mi wanyisu ni gik moko mabecho biro. Koro kininde iti tibiro yudo ka samoro ji osendikore yudo mana ka ji chamo pesa godhiambo yudo ka ng'ato lere center tipenjo ni to oyudo pesa kanye? Onge, nodhedo mjanja chon. Climate work dhi nyime, ndikruok no dhi rumo kawuono. Koro dhi penja na chifu sawa ok ni ng'at ma samoro chief ema biro manyi. Perfecto tukuzu. Tielo mogik era mogi kogwen. Professeur Joseph Yav Kachungu. Yongo gingolo mayom tungol. Kipindi cha lala salama. Nitiere gimoro ma adwani mondo mi apenja goe mbaka. Umiya mbaka ni. Thothne ibiro ka jok mosekendo giyuak ne jogo eko ma ng'ato siku mana ka iwinjo ka jaode yuak ni yawa waywa ketho na ot waya ketha gi chuora gik mathoth ahinya, yani aunties. Kuom ranyisi kaka an yudo ka samoro jaode osiko ni yawa nyaminu ni to kane ka dwaro odani. Atemo wacho nang'o, nitie gik moko ma samoro ng'at ma dichuo nyalo amua to timo e ode modake ni. Otimo nikech hera, mondo nyis jahera ne jaode. Dichuo, in ng'ama dichuo ya amua kata ni kawuono jaber bed piny adwa tedo ni, kawuono bed piny an madwa luoko ni sende. It is love. Yana temo wacho nang'o, joma aunties, ang'o momiyo uneno ka en gima yot, unene
unene kaka samoro gima mit kendo hera machuori oheri godo. Nyiminewa hera machuori oheri godo nikech ineno ni en hera kadiponi chuori samoro oamua ni kawuono en modwa chielo chiemo, kawuono en modwa tedo ni ringo, in beda mos ne TV, kawuono an matedo. In inene kaka hera ni owada wuon ng'ane ni ohera, jaoda ni ohera, wada chuora ni ohera. Otedo ni chai, otedo ni breakfast, mano inene kaka hera. Lakini samidhi limo wadu mabe okendo nigi dhako, tiyude ka samoro oluoko sende ne jaode chiege, to mano kori neno ka gimo wadu ni dhako loyo. Ang'o momiyo kamaro wadu tineno ni dhako loye, lakini in odi ka chuori timo ni gigi to mano chuori oheri, hera mayako tosa. Mane penjo kende madwani mondo mi uduoka kaendi, dibed ni weini kata nyiminewa kobiro mondo mi orekebisha jaodi ni gimiketo guwuono tieno ni toraj manga madichuo maendi biro neno ka gimi ewe ahinya, okonyo odi koso oketho nikech ento dode kocha to chuore timone gik ma imbi timone jaodi manyiso ni heregi. Saa 3:45 riekni magoala ka okelni kaendi koda M-Pesa Business Credit. Bing'e yore duto mag omenda manyalo konyi dongo ohandi. M-Pesa Business Credit biro miyi tego ohandi e yor yudo hola maromre gi dwaro mari ne ohandi. Di star 334# mondo ichak safar mar tego ohandi kawuono. Katakoso ni era kwa ingono mama, katakoso ni era kwa ingono bebe, erolo katongo era koro choda boka, chunya bende gombo mang'eny era koro kelo shida, lepende sera lewa bendo kelo tabu, Josem koro wondi nango ani na mama, Josem koro wondi nango atwejo bera mama, Josem koro wondi nango baby na mama, Jomalawi mama chalo joma puro Luanda, Jomalawi bebe chalo joma makoya mogilwedo, Diragi moyuma ni miendera nono mama, Josem koro gaji nango nyero bera mama, Imio chunyolo kore rachalo jowi, Kamirige dite dono takwai mama, Nyati munyolo mokongo akwayo chake nyinga mama, Nyati munyolo mokongo akwayo chake nyinga amama. Katana koso ni mama era kwa imono mama katana koso ni mama era kwa imono ani mama sherie mama mama
Ero dakika par kende toromo sangwen. Mama to ingo pesa mama mama na nyisi kaindi ni saniende koro nitireyo mamita inyama kaine jaboda madwaro ni mondo mi odwoko piny osigo mathoth ahinya momakore koda wechego eko mag tiyo koda fuel sama itiyo tiji wechego eko momakore kata mana koda samoro service ma itimone kata mana piko masaka saa nitiere sani endi koro apiko maber matiyo koda stima iluongo ni Spiro mabende yudore kuonde mopogore opogore e pacho kaendi kendo bende ngeni en stima ma en gino endo en apiko mayom makata ka idho to kiol iwinjo mana ka onge gi mor moko mang'eny mabro rabaro wigi onge koda iro mogolo manyalo ketho kata mana samoro moya samoro ngeni tingo ng'ate apiko to iwacho ne gimoro to kowinji inyise kata ni kama terino en siling 1,000 okowinji nikech apiko mor sawa sawa to yie kuchopro koku uchako lweny sani endi Spiro en apiko nendo ma teko ne ng'eny kendo bende maintenance mare ni piny kabisa inyalo yudo mari sani ingeni en ga siling 160 gi wiye kata kamano Samuel Oseni endi inyalo yudo gi siling 95,000 kende 95,000 kende kwa hivyo gimitimo yota mondo mi yuda piko ni endi mar Spiro mar mondo mi chaka tiyo manyamonge mayom kendo man gi style yot ndi diane na star akiani buwinja maber diane na star iseketo simbi kanyo adwani tim mano endo nikech samoro nyalo yudo ni nitie gimoro madhuro mi kaluwore koda gino endo ka itimo diane na star sedio star iseketo star 225 hash to bas mara hiyo mana kanyo to bas iyude mara hiyo kwa hivyo sedio star 255 star 225 hash kende kamano siling 1,000 kende diane na star 225 hash mondo miyuda piko ni ndima ber malich mokala usiachwe nyuma maendi en mana nengo ma ibro yude godo mabende dhiyo nyime mabro dhiru karumo ichaje kendo inyalo ntiere kuonde ma inyalo swap kata inyalo wile battery samoro kineno ka battery dok piny inyalo dhi kata mana kuom ranyisi Katito nitiere Aero nitie Nyamasaria nitie kata mana Nairobi ka nitie Likoni nitiere kuonde ma inyalo wile battery mar Spiro ni endi mara hiyo boda ya power bei ya power pia kaka Sasudo mara mogi Hello. Yes, Safaya. Nada iluongi ni ng'a? Sio nango na Robi. Achio maber. Ma tuori mak aluga japeng. Ise nyombo. Apemondo an kamona bom tia county ka. Apenji kise nyombo kise mondo. Apemondo mondo to. Apenji kise nyombo. Apemondo. Mara bogi. Safaya. Wana kwingi tene. Apenji. Ile Safaya. Majawaya. Jawaya wachane wach niendi bwana. Ile Safaya unaina wago gini. Gini wa kumegitede. Geranya to en ko dio kuma ko godio dalagi. Obiro ido kilwoko ne jaodi. Kete mena ya de. So mano ko dogo ja odi mo kuma sa ta chwa to law ku jamara hada ma fa ko tanda. Ile maji ko oende wo. Apenji Jawaya. Ok nen ni nyaminu konyi mondo mi ibed gi ot moriere kaka ng'ama dichuo. Iyo. Da ko an chuma kilo kae an sesa mago ka janeko an mane ka nulo da ko mara kilo ko donje odo lok badala ku jok badala wa. Mara mugi. Lo Safaya. Yes. Chio maber. Achio maber. Wango chio.
Koro wawacho ni ya. Ndigo kukosa dala ikachuore. Bedi ni chando chiwadgi. Oko chande? Longo okonyi rieyo dala. Okubera enya. Aya joma mine dak gona simu kamara Mogi. Hello Mogi. Hello. Kafaya. Ero. Ochieng bobo singo Migori County. Yes. Wane joko moseneno mage. Kendo king'iyo. Yudo aka gibiro ga dala ka. Yudo ka giwacho ni ang'o momiyo in churi keto ka ma dong'e ni sando churi. Koro gichalo ng'ama dhawo negi. At the same time gineno ni gi advice. But okowinjore nikech kidhi ng'iyo kuma gin be giaye kata kuma nonyuomgi kaka Waywa for example kaka Nyamera. Iyudo ka gigi be timore negi. Kosetimore negi gin gi solve kocha. Teto dwa na solve mara ni nang'o. Koro gin ng'ato rit kare. Les Didi femmes modernes, les Didi africains, moi c'est t'aimer. Malgré les hauts et les bas, elle est toujours là. Les Didi est un spécial, la mise à bas d'autour. Son cœur est plein d'amour, les Didi. Ça c'est une chanson pour toutes les femmes fortes. Salutez ma maman, ma femme forte. Tangi pas moyen, mais elle reste forte. Les Didi a dit que l'échec n'existe pas. Il n'y a que des apprentissages, c'est que la bouche dit. Miss indépendante, la rose à vrai. Après toutes ces années, elle reste toujours fraîche. Maman, yo kotongo ngana zwa, epa izuwa ya. Mama, epa izuwa ya. Okutaki ngana yango likambo moke mosala koboma komona ngaye pama nalembi nabaye nalembi nabaye Anouchka Obezo, Paulette, Sarah la jet-setteuse et Régis Brahim. Les Didi, Dieu t'a tout donné, la force, la santé et la beauté. Le travail, les enfants, l'amour, les Didi. Oh, qui es-tu? Yo, Zanani, pour mériter autant. Je sais que Dieu donne à qui il veut. Pas alimenter ma pémé, maman. Tout le monde dit qu'on a ma beaucoup pété, maman. Didi Aza protectrice, Yabana. Les Didi Aza instructrice, Yabana. Encore mieux, elle transmet à ses enfants des valeurs vraies. Elle valorise la femme africaine. Yes. Mais la vie est un combat. Nana Lembi. Heureusement Dieu est grand. Yoko Tomona Nazua papa. John et famille. Yoko Finanga Nazua mama. Ika de Yombe. Yoko Tomona Nazua. Epa Izua ya. Epa Izua ya. Ajalo Kuda Kingana Yanga. Ikambo Moke Musala Koma. Komona Ngaye. Pama. La Lembi. Babouina Bino sans effet. Nabaye. Fatal, mara lembie, tika komona ngana bakwe, mara baye, keko koneta bapesanga, merci papa. Koni Touré, Marie-Jeanne Do, Kikwi Wilne saniende koro inyalo timo yorego koma ga wuoth maber kantiere gima inyalo trust mar mondo mi oter ni ng'ato kamoro amora. In kata mana gi nyapesa ni moro ma idwa ni ter ne ng'ato aching mikwano kama endi
nyaka trust ng'at ma imiyo ni mondo miyo terni endi. Kwa hivyo inyalo luongo taxi, obeda piko, onyalo bedo mano mar Wigo, obeda kata mana samoro nyamburko ti mana gi Wigo, nikech gin kende ma gintiere koda derepe mane koda lony many malo kaachiel koda luor makende manyalo tero ni gino endo nyaka kamidware. Bed kata mana nyithindo idwa ni ome school, yo mayot ndi Wigo. Download app mar Wigo ni mar ber ni kanyo, kata mana nitiere pesa moro matin ma iduoko ni ponono sasa ma itimo request kata itimo wuoth koda Wigo kaka jawuoth. Sawa sawa, Wigo, let's go. Libangate umeline mbale jamais kobongwana mbisi ngamote mebale kotano na kati Madongo Lela Nour Chamala Elize Luambo ya Emongo Luambo Bienfait Kitamba Deborah Ngongo Lebo Dinga Kaindi sa angwen marokinyi kokaloni Radio Ramogi kar chunyalo. Weche manyien eyo machuok elak sechegi. Kamara mamitie nyakoro mga joanga rwakini machiegni mondo ing'e ni to gin weche mage mabiro bedo kwalu ne odiochieng' makawuono tarik 18 dwe mar auchiel 2025 kama bende mesa kawuono dich mano maiso mar choko weche manyien ka obiro bedo kwalu ni gigo manyo timore odiochieng' manyore ng'anyo manyo bagi bure Nairobi kaini mabende noweyo ng'ata achiel kod hinyruok marach ka en jalno mabende githul masani pod dhi nyime kod yudo thieth e osiptal maduong' ma Kenyatta. Obiro bedo kwaluo ni to chal mare ni nade ka en ler mibiro bedo ka imiyowa kod tend osiptal mana pisas ma chiwo thieth ma kamano ne jagon mabende ne mana jaus abuog rombe chuny boma ma Nairobi. Kopogore kod mano bende odiochieng' ma kawuono obiro bedo kwaluo ni wach motendore kod obila ma bende nyo chielo gi magina ya ohanda Swekrano e chuny boma ma Nairobi. Obila mabende nyo maki kaluwore kod report manyo wuok kuom jawach elobi la odhiambo manyoro. Wabiro bedo kwaluo ni to okang' mane midhi kawne ibiro chwale nyim doho odiochieng' ma kawuono kose en okang' mane mibiro kawne bang' kanyo make odiochieng' manyoro. Kopogore kod mano bende okinde ma pacho ka ndiko kalo e bwo riwruok mar LSK thuolo machuok mabiro igeno ni dhi twak kod ute fwambo kod keyo ka thor wach en mano mabende biro mulo mana ng'anyo manyo timore chuny boma ma Nairobi kama bende ng'anyo makamano nyo monji kara nyo monji kod kweth mag jonjore manyo chwe oinyo ngima jo ng'anyo moko ka bende obila nyora kore kod jo ng'anyo manowegi kod hinyruok. Wabiro bedo kwa winjo kuwuok kuom riwruok okinde mano LSK. Kopogore kod mano bende korango gwenge magwa makaluo kod gwenge mamoko kochako kod county ma Kisumu. Reporter marwa Alan Obiero biro bedo kawaluonwa masira manyo timore odhiambo manyoro mabende noweyo ka ng'ata achiel nowito ngimane ka ji mamoko bende nyodong kod hinyruok ma pod dhi nyime kod yudo thieth e osiptal ma Jaramogi Oginga Odinga kaachiel kod Kombewa ma en wach mobiro bedo kawaluono odiochieng' ma kawuono chal mag jogo manyodong kod hinyruok go kowuok e county ma Homa Bay Alia Beach. Odiochieng' ma kawuono ibiro tim bero ne jalupo manyocha ne iwacho kaluwore kod report manochiw kod obila ni nokawo ngimane kokalo e yor derruok kinde mane ogeng'ne tesendo obila ma Kipasi mano sub county ma Mbita. Alia Beach biro miyo ler mathoth kotenore kod chenro makamano mar timo bero ne ringre jalupo no. E county ma Migori nyawadwa George mabiro bedo kaluwono weche mag arita kama bende nitiere rochruok mag arita e tong' mar gwenge ma Gwitembe Angata Barakoi ma obiro bedo kaluwono odiochieng' ma kawuono. County ma Siaya George Amolo nitiere odiochieng' ma kawuono romo mag jopur mag pamba kokalo riwruogi kata margi mar Saga ma bende timore odiochieng' ma kawuono e sub county ma Rarieda. E weche mag thieth nyawadwa George Aoko ogotach kadhodha na mchumbi mane county ma Mombasa kama bende odiochieng' ma kawuono jatend migawo nogo mar thieth Aiden Duale dhi yuoro e romo mokelo kanyakla
jokanyo sektano mar thieth Nyakoro Magajwang. Magi kod mamoko mathoth med bana keti nyakalondo mari miero mar Ramogi. Ni mara sasa ya magituch to ng'eni kae ma ikuongo winjogie. Ka ok iwinjogi kokale nyakalondo mari miero mar Ramogi. Oyo, werigo. Tapodo to kuyo kama nang'o ya. Adong'eyo ni fix ya golo in the next few hours. Fix ya buka ugono. Apodo winjo kuyo. Nang'o maraja. Ka microphone iket kanyo be nicheri. An microphone en kuyo ni miwuoyi. Ka onge gine elitna kuyo ta kuyo. Kalo record news ma okakosomo. Wana midhi timne bero mane polisi wacho ni okawo ngimane e stesen obila. Ing'eni penjo mang'eny ji penjori. An pok adonje sel na ka nyim jo kibindi wacho uno kan pok odonje sel. But ang'eyo ni sel okino ng'ato. Ano kana criminal. Chalo na chich. Ingeni tije moko magala kinyo. Tiwa jare ng'anto sedile sel. Moko magwe betoka wapika, magoto sedia. To pokidonjo mi ninde sel. No. Kile lamna lamono. Okiki mata lakini en simba jowuoyi. Yes. Yeah. Nikech kori sel kanyo wang'ega gimoro oro mang'ato nyalo derego obed msip, tondo woche, anything mine. Imai. To ng'ane ne ni sel kende by the way okaka. Ma samoka okang ni kuro dere gi longe ni. Yes. Onge ng'ama nene. To longe nyotu we kure nikech ng'ama dere yedon samoro onka ok tagino ongawi e wiyen. Kore ko dere ko. Ne nyotu we gini kure. Jo tim nonro bro miyo wa ler magise yudo kowuok. Emato wayin gi bitna lakini obedo penjira penj. Lakini anaparo no bila dwaro no timo ni gi ocho. Nego ke department moro ma inyalo time hocho ne obila. Mano to gima dier nikech kata kineno ke jogi kale mathoth. Jago manyeno apisa mar obila meneno nyo maki ka luore kod pichni manyo wuok nikech nyoro nyo luwe gi teknolojia. Ya sani ema wacho kanisa ni kitimo gimoro marach to be very careful, very careful nikech koda paro mana ni ji okiai to immediately ibedo kaji kata TikTok account ni nase follow ido ngineno gikmotimo adonyi neno koro inyalo timo kiparo ni ai onge ng'amo ng'eyo bwana sani technology weri godo Rapodo. Yes, Solomon. Kwa hivyo mane gima miyo anawe ni batange ni kuyo to. To koro kuyo miwuoyo geno. Nyocho wuoyo ikano Victor Yokres dhi kuri. Dhi Red Devils team moro mo support gano. Latest news isewinjo. Bwana moro maluongore ni Ombemo Kosembemo. Nyinge ati Ombemo. Mocha ajia. Asika bedo kawinjo kuwuoyo ka okinyi. Okay. En kinde maru wuoyo. Wano kwa wano bro wepa. Apodo fix edhi golo thuolo machok mabiro. Season 2025-2026. Igole ka wuono. Namba 1 ting'eyo ganen nga. Do namba 1 ting'eyo. Penjo hapa nonge namba. Namba 2 ing'eyo. Ananga namba 15. Is this 16? Kapoko chako kali mpoko chako namba 1. Namba 2 ing'eyo. Okay namba 1 lakini nonge namba 2. Namba 2 ting'eyo. Amen. Kama shida dentienu nye wasef wenyo we are working on it. You've been working on it. We government. No stone. Gimatirni usekete PR mani ngene corporate diplomacy mano corporate wanu wasef wenyo shida nteka ora chien corporate we are working on it. I don't got a unit mar corporate ni no approve mabersa. Shida kwa chiele kende meni kwa ruma monde wa fix en gima yot. Working force kende. Unongeza nika page no bana shida marunu kanye. Ibro chako nie goal ka nyaka striking force. Idwa sort money. Sichigi. To mana mi bro sort badai. Koro apdo dogombu nurom gi ng'amo kuongo.
Fixa mizigo. Wan ngamo miwano okwa yiere makato bibu na un. Ngamo miwano michako. Wacho ni kata. Kata wana ready enti mora. Yes. You are very ready. Very ready. Sawa. Dori bro donjo ka. Okaka. Donge time will tell. Time will tell. Yeah. Wanu waunge wasiwasi. Machoro mana teach. Wana bro wepa. Lakini gibayudo. Gibayudo ni onge jomo chayo jo Arsenal kaka jo Liverpool. Mani uberber bwana. Joko chawu. Nani? Beninu gimana gindiko na teta. Flower girl. Epata dori bwana riti. Aya. Radio Ramogi Karchum Jalu Radio Ramogi Adori donjo kaindi chenro mara wango nyango oriti masani Nyasaye otelni Morire siku njema mweri kod Silas kaka sikiza tunumari D*811*414#. Uwena siku njema Mungu akiwa mbele takuwa njema Uwena siku njema Morire siku njema mweri kod Silas kaka sikiza tunumari D*811*414#. Manotimore odiochieng' machal kod mae higni mathoth mokalo kaachiel gi fuono ni mago matimore seche duto pile ka pile. Yud thuolo mar ng'eyo e Radio Ramogi. Kawuono en chieng' tich adek tarik 18 dwe mar auchiel higa 2025. En odiochieng' mar 169 higani kono ndalo 196 to higani rumo. Odiochieng' machal gi kawuono higa 1961 mane gin jotend bura mar KANU migosi James Gishuru gi Tom Mboya nochopo London kucho kama ne gin kod romo gi jagoro mar jokoloni kata colonial secretary e thuolo mane gidhi wacho ni giyie tiyo kanyakla gi duond bura mar Kenya African Democratic Union kata KADU eno ni piny Kenya oyudo loch. Beng'eyo ni oyeyo ok nyal ng'ok. Mae en kaluwore gi mbui mar bootstrike.com. Maling' mopondo iyango e lela manotimore to kod mapod timore be ing'eyo e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Majuke simo kana nyuolero de sandore Toyota majuke simo Ajuke makawono gi Jehova oloyo gibura Samia leluto tingo badgi Jehova oloyo gite Toyota majuke simo Nengone uyombo jomwandu Mejota majuke simo ga Jomwandu kawono ringo Kaginye umana geche Nengo taya niyo yombogi Taya weya dhialiwa Goma oko pidho duto maingi mana Omiyo we monda dendewa Taya dongo winjore Anyuala nyalo tayi Kagilo sokumya inya Karata ya podilo soyi Dongi biro makodhogi Samanyuala loso komi Yesu taya kara windogi Kikibed gibwoko mamana Gena kumewa
Winyi mai palo pako nyinge ane menda biro alaro kodgi pako nyingo mboana emo chweyo wa Ochweyo dhano mandolame jomoko to dhi e ng'anyo reche ma ipigi dhialo nyinge taya dongo winjore Otimo nang'wona chalo kama Zachua Daramba salemo mochunya Taya neny mejonwayo Oulo meda mapoko gondowa Zachua Taya ulenye mungo tajuko ringote Taya neny mejonwayo Opara yubuka twochoro noga Zachua Neno wayo malo bokone mwandune Taya neny mejonwayo Ewa ngigeno notimo ono Zachua Kata madoru moto Yesu duokono wa Taya neny mejonwayo Okini doni wagone tumowa Zachua Yesu tamadari jene radiwa Taya neny mejonwayo Taya matego maloyo lwenjowa Zachua Generali marawe ya chogewa Taya neny mejonwayo Osigo nangima dendo gidwondawa Zachua Endo makananga kadugoro moya Taya neny mejonwayo Omiyo kawoni nalo winja Zachua Nemo natingi malusule marukinyiwa Taya neny mejonwayo Simba wone ngima Taya ni malo Warange malo Zachua Okelo ngima Warange malo Loma ywa koromo Warange malo ga Baba tiko ywa kowa Zachua Okelo ngima Warange malo Anyola wyo kumi Kiki mwogiga Taya ni malo Zachua Okelo ngima Warange malo Lezi okea Yesu mwone ngima Hema gone tumawa